moro ma kibet gi dhiang' ni nyalo konyi moloyo kiuso dhiang'. Nyiewo chak yot. Lakini ibro no ka nyithindo dala ka onge gima ginyalo timo tijgi man ni dhi omo chak to gikelo. Nyathi ka kinyiedho, nyathi ka nyalo ter dhiang' i omodh pi. Koro ing'eni kawa usa gigo nikech wan wang' kotamwa ok ober. Basto katemo pimoni. Ka sirkal wachono omenda motame kaka Tomo wachone kaka Hezbollah wachone wadwaro billion 150 billion per month mondo waran. Ing'e na setumo research man wang'onu kampunde mantie Kenya duto mobile registered manyalo chulo corporate tax gin 1,759 machulo corporate tax gin mana 84,000 manyiso no 10% kende e machulo taxes. Kalo wondo wang' kwa dwa uso kampuni donge wadhi mondo jogo chul taxes go duto mondo pinyo bede go menda manyalo konyo wago moloyo ringa koro wan wadwa uso gik moko duto. To bende sani bende dwaro nitiere neno kata mana ka sirkal Kenya Kwanza temo kar nyalo margi mar dino bugni mago mag ji duto te mondo ochul osuru. Kapar ken mano nikech ng'e gima timore Sharon. Ing'e ni penji ni ang' momiyo Uhuru Kenyatta kane owuok nowacho no jo KRA no supersede nyiso negi giluango ushuru